Mokoka na actually in science ma yien upogre ga agriculture mabor. Yes. Nikech yien nyaka losi nasari. Kise lose nasari nitie samo kawi nasari yaka kori kawe kedhi pidhe. To nasari kumi pidhe yien seedbed cha upogre ga mar agriculture. Seedbed ma yien and sand. Kuoyo. Emikete kothi yien. Abiro nyisi gima omiyo en kuoyo. Ma ok anyal keto lo maranywang'. Kiketo lo mwaketo ga mek agriculture ka. To kothi yien kod mo mang'eny. Koro ibiro nwang'o no mo chande kute donje. Kech lo manini no mayom no kod microorganism manyalo donji kothe go to towogi chamogi to gitowo. Koro kidhi godo to nwanga kodhi mipidho cho towo kidiye odum nikech onwang'o microorganisms kata motame. Koro science wacho ni kothi yien ipidhi sand for germination. Gero sand no nyaka bed bende sterilize en ichwake mondo microorganisms otho obed kuma ler. Kech kothi yien otimo mo mang'eny mafuta. Koro kisekete kacha yaka koro koseti yake prike igole kacha titere pots gino tase moko mineno ga ma ji nyiewo mokinyalo kata kawo gi chak ikawo mkebe koro iye kise prike kigole nasari kacha. Koro pricking no be is another science. Ikawe ti prike ai kosedongo kata some weeks luwore ka en yien madongo piyo kata maybe 4 weeks 5 weeks IT harden ngeni ikete itipo. Koro kosewo kitipo kati harden isan for sometimes kada 2 weeks Ikete chieng. Mondo bed hardened. Kosebedo hardened yaka kori kawe tidhi pidhe kumidwa pidhe i puodho. John, lernwa gimoro ka. Kothi yien ok owinjo bed ni agola kucho takete pots e otase moko molure kata mkebe. Owinjo bed ni nitie kama ipidhe mokwongo kokikele otase gi pots gi koka ibiro tere kama wach nursery. Yes, nursery. Nitie minyalo pidho direct. Okay. It's allowed. Gik kaka moringa. Moringa ji chame saidi wacho ni sijui chiedho tuoche mang'eny mago some of the medicinal trees. Mantie tuoche magi chiedho manor kan mowuoye kawuono ahinya. Yes. Then magi nyalo pidho direct. But nitie kothe kaka eucalyptus, cypress matindo go. Pidho gi pot direct te. Koro nyaka iketgi nursery. Koro yake prike gi tiketo gi pots. Kiseketo gi pots ti harden gi yaka bang'i biro tero gi pap. To pap kucha be luwore gi kaka ipidho gi. Gin timber trees, gin fruit trees kose gin ang'o. Spacing opogre. Bur mipidho cha bende nyaka ikuny maber. Kaka kore wadwa wacho ni dwa pidho yath kata ma timber kata ma fruit. Bur mikunyo cha en what by what. Kwenye bur matin. Eka kikunyo ga bur rabolo cha. Rabolo kidwa pidho to kikunyo bur maduong' kabisa. Yes. Etikete. Then mani be at least nyaka bed katin to 2 by 2 feet. Kata 4 by 4. Luore. Mondo nwang' that teko mogo pincha. Koro kise kunyo burni to iriwo mbolea. Koro ingen kan ndigole sand igole mbolea matin miriwo kan ingen sami kete pot nitie be kakiriwo lo mani pot cha